Na ushuhuda iliyo hai, Because all things can be rotten, maana vitu vinaweza kuwa vimeoza, but the word of God cannot be rotten. Maana neno la Mungu haliwezi kuoza. Say amen. Sema amina. We know things can rotten, Tunajua vitu vyaweza kuoza, even though they are very expensive, iwaje ni vitu vilivyo na gharama ya juu, but at the long last they can be rotten. Lakini mwisho wake yaweza kuwa yameoza. One thing which we know cannot be rotten Lakini neno moja ambalo tunafahamu haliwezi kupata kuoza is the word of a living God. Ni neno la Mungu aliye hai. The word that cannot be rotten, Neno hili ambayo haliwezi kuoza, God already has brought it to here today. Mungu tayari ameuleta kwa ajili ya sisi leo hii. I can say whoever who has come to this house, Nasema yeyote ambaye ameingia humu ndani, because the house is already dedicated to the word of God, nyumba hili tayari limekabidhiwa kwa neno la Mungu, and the word of God that cannot be rotten, na neno la Mungu ambalo haliwezi kuoza it is inside in that indicated house. Iko pale kwenye ile nyumba ambayo imetolewa kwa maalum ya Mungu. Praise the name of Jesus. Hebu tuseme kwa jina la Yesu. Amen. Amen. We are very glad to have our bishop of the area. Tuko tunafurahia kuwa na askofu wetu wa eneo hili. We are very happy to have our Bishop Bernard Jagero. Tuko na furaha tena kuwa na askofu wetu Jagero. We are very happy to have servants of the Lord. Tuna furaha sana kuwa na wajakazi wa Mungu. Because today is our big day in our central region in Evangelistic Miracle Church. Leo ni siku yetu kuu sana katika eneo hili letu la kati katika kanisa la Evangelistic Miracle Church. It's a big day because today Ni siku kuu maana leo hii each and every church of Evangelistic Miracle Church kanisa zetu zote katika Evangelistic Miracle Church come together to receive the word that cannot be rotten. Tuko pamoja kwa ajili ya kupokea neno ambalo haliwezi kuoza. Praise the name of Jesus. Yesu apewe sifa. I'm very happy when I'm seeing our brothers. Ninafurahishwa mno ninapoona ndugu zangu As from Tuesday up to last day tomorrow, yesterday, kuanzia walikuingia hadi siku ya jana, we received the word that brought them here. Tumepokea neno ambalo liliwafanya kuwa hapa. So we are very happy when we are with them. Tunafurahishwa mno tukiwa pamoja nao. Feel welcome, the servant of the Lord. Hebu muwe huru, mmekaribishwa watumishi wa Mungu. Praise the name of Jesus. Yesu apewe sifa. Because I'm not going to take much time here. Kwa ajili sitachukua nafasi mwingi hapa. Because we are already past our stages somehow. Maana tayari tumepita viwango vyetu tayari. Directly I want to broadcast the word of God of today. Nataka niende moja kwa moja nikalete neno la Mungu la leo hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu apewe sifa. Wale wa nyuma tunapatana. Those who are seated behind, are we able to hear each other? Sababu tutaki wengine tuwawache nyuma, wengine tunaenda nao. We do not want to leave anyone behind. Awache ni wach Nyasaye kende mok nyal tow. Nasema neno la Mungu peke yake ndilo haliwezi kuoza. Kata en fridge moa e piny Japan. Hata kama ni fridge ambayo imetokea kule Japani, Gikone kata okete gimoro e iye mwishowe dhi tow. Mwishowe iwe kitu kimehifadhiwa ndani yake, mwishowe litaoza. Kata en gir man gi garama mamalo ahinya. Hata iwe ni kitu ambalo lina gharama la juu mno, Gikone onyalo tow. Mwishowe waweza kuoza. Wach moketowa ka onyango sani en kende kende mok onyal tow. Neno aliyotuweka hapa asubuhi ya leo, yeye pekee hawezi kuoza. Winjo kaka nyamera wuoyo kuom wach mok nyal tow no. Nimesikiliza dada yangu akizungumzia kuhusu neno lisilooza. Nyasaye osewiro misumbane madwa ni owuo kodwa gonyango sani. Bwana amempaka mafuta mjakazi wake ambaye atazungumza nasi asubuhi ya sasa. Da owach ni ni kama ber kama iyude wach mok nyal tow. Naweza nikasema huko sehemu nzuri mahali unapokea neno ambalo haliwezi kuoza. Sani ji ochokore e weche mang'eny to wechego nyalo tow. Wakati huu wengi wamesanyika kwa maneno mengi, lakini mwishowe yaweza kuoza maneno yale. Samoro gin weche man gi garama, weche molos nigi nengo. Pengine ni mambo yaliyo na gharama, mambo yaliyoandaliwa kwa gharama ya juu. Samoro be olosgi malong'o, chenro long'o e igi. Pengine yameandaliwa na maandalizi ya hali ya juu sana. The long last Dhina inyalo tow. Lakini mwisho wake yaweza kuoza zote. Nyasaye moketowa piny gonyango kama Lakini Mungu aliyetuweka asubuhi hii hivi leo chomo mondo owuo kodwa kuom wach mok nyal tow. Ameandaa kwa mazungumzo nasi kwa neno ambalo haliwezi kuoza. Mano obed ng'ama tin, obed ng'ama en diere, ng'ama duong', ng'ama tin. Iwe ni mdogo wa umri, iwe wa katikati ama uwe mzee, Nyasaye oketo wach piny, wach mok nyal miyo wachne tow. Bwana ameweka neno lake kwa ajili ya kutufanyia neno ambalo haliwezi kuoza. Ondik ni wachne ngima kendo wachno tiyo. Gano anasema neno lake li hai, tena neno lake latenda kazi. Awinjo ka wach Nyasaye moiko sani ni Nahisi neno la Mungu ambalo ameliandaa wakati huu wa oikore leo mondo omulie ng'ato manyalo wacho e chunye niya, imekuwa na maandalizi ambayo itaguza mtu moyoni asemaye hivi: ka weche mag piny nyalo tow to onego ayud wach mok nyal tow. Kama mambo ya kilimwengu yaweza kuoza, nastahili kupokea kile ambacho kiwezi kuoza. Winjo nyalo miyo ng'ato chwe wachne e chunye ka obedo piny. Usikivu waweza kufanya mtu kutengeneza neno hilo moyoni kule alikoketi. Owacho ni adwa winjo wach mok nyal tow. Asema nitasikiliza habari ya neno isiyoweza kuoza. Weche madongo gi matindo tow pile. Maneno makubwa na madogo huoza daima, Wach ma Nyasaye okelo kinyi sani lakini neno aliyoleta Mungu asubuhi hii en ya wach leo mok nyal tow. ni neno isiyoweza kuoza. Ka ok onyal tow kamano, Kama hivyo hiwezi omanyo kuoza, jal ma wacho e chunye ni adwa ni awinj wachno. inatafuta asemaye moyoni kuwa nitasikia neno hilo. Kendo owacho e chunye ni ka iwinjo wachni kod it. Anasema kama neno hili yasikika kupitia Adwa sikioni, ni achik ita mondo awinj wachni. nataka nikatege masikio yangu nikasikilize habari hii. Ka iwinjo wachni kod chuny, Na kama neno hili yasikilizwa kupitia sikio la rohoni, adwa ni achik chunya mondo awinj wachni. nataka nikatege sikio la roho yangu nikasikia neno hili. Manyalo kelo mano. Ni nini haswa kitavuta neno hilo? Wach e chunye niya, Mtu aseme moyoni mwake hivi, mae wach mok nyal tow. ndiyo neno ambalo haliwezi kuoza. Pako ja Nazareth. Apewe sifa Mnazareti. Wach mok nyal tow no. Habari hilo ambalo haliwezi kuoza En kuom jatich Nyasaye Onyango. liko kwa mtakazi wa Mungu asubuhi. Jehova osewinje kod mo. Jehova amemtunuku kumpaka mafuta, In the living word. yaitwa neno iliyo hai, Powerful word. neno iliyo na nguvu, Everlasting word. neno la milele. Hallelujah. Haleluya! The word that cannot be rotten. Neno lisizoweza kuoza. We want to receive it now. Tunataka kulipokea sasa hivi From the servant of the Lord. kupitia mjakazi wa Mungu, I'm very happy. nami nafurahishwa. Haleluya! Kapok achiwo jatich Nyasaye mondo owuo kodwa. Kabla sijamsimamisha mjakazi wa Mungu aseme nasi, Ibo onego iyie koda niya. wewe pia sadiki pamoja nami hivi, Aseneno weche madongo matow. nimeona makuu, mwishowe ni maozo. Aseneno weche mabeyo matow. Nimeona mazuri, lakini mwishowe ni maozo. Ka jayala Alex wacho nitie wach mok nyal tow. Kama Alex Mubiri anasema kuna neno lisoweza kuoza, Inyalo pime kod wach miseneno ka tow. waweza kulilinganisha na kile ambacho kimeona kikioza. Waseneno joma norito ngimagi malich e piny ka. Tumeona watu waliotunza maisha yao vizuri ulimwenguni, Gikogi ne gitow. lakini hatima yao mwishowe walioza. Wach ma